Areo adwan mondo awach kama. Eni Oduol as our deputy governor, as much as ni engi several evidence mag katamna mal gik matimre county, nyako understand, nyako lanu bende to use the local mechanisms mantie kaka internal auditors and other investigatory bodies mantie within the county. Okinyal bedo one man show. Adiera makende ni kane ubiro kata ne senate mago some of the questions mani penjo with the committee. Did you even get a chance to raise your issues to the internal auditors? What is their report? Do you have the auditing report? Did you let this thing not take politics? As Tom said, your Lego must also understand we did not apply to be born in game. Somebody like me, I found myself in game, so I cannot feel ni koro beroni anja game ni koro ni jo Lego one superior. No, that is wrong. And this politics is not about trying to prove a point. Adwaro mondo jo opinion ni wanyalo gombo sana. Kendo nyalo bedo mor marwa kata ko Oduol obiro to wuoyo gi governor mondo gi tik to kanyakla wabende nyalo bedo mor marwa ni Oduol tiyo gi jatende e yo makare mondo wan watim na role wa mar oversighting all of them. Koro dakika modong ni walosane nan kichangini wasefuono matuto od bura mar senate bende no sekale manani naneno kanyo ka bena gina kaka na search director mano mar governor press mani county masia bende no ndiko milomeka mabende no ndiko dichiengara mno dhiambu manyoro. Headline mar milome no en ni UDA deputy governor in Siaya saved by Kenya Kwanza senators ekine mosekalo bende Oduol osewacho ni life member mano mar ODM angeni ntiere moko kuom jotelo mabende neno